tayo kampen kod welo mag jochung' e yiero maduong' mabiro. E oboke mane gichwalo ne ute fwambo, IEBC oyango ni yiero mar tend piny ibiro bagi tarik 10 dwe mar 8 higa mar 2027. Duond buche bedo gi jochung' magi e yiero mabiro omi nyaka tarik 30 dwe mar 10 higa mar 2026 mar chwalo chike madhi tayo chenro magi mag welo ne apis jandik duond buche kaachiel gi IEBC tarik 6 dwe mar 11 higa mar 2026. Duond buche bende omi nyaka tarik 8 dwe mar 5 higa mabiro mar timo welo mag jochung' magi. E kinde ma welo mag jolar kom tend piny to ibiro timo e kind tarik 29 dwe mar 5 kod tarik 11 dwe mar 6 higa manyien. E komachielo, apisas mag sirikal machano donjo e siasa nyaka gwe tao dweche 6 motelo ne yiero maduong' madhi bedo tarik 10 dwe mar 2 higa mar 2027.